To all my fans, ageno ni choo maber. Wenye waliniombea, may God bless you. Nitie nyako moro kae, ne gibiro gi Lady V platform na jana usiku. And alituma pesa nyingi sana, yeye na Lady V. Lady V kumora mora ma intie, may God bless you. Ok ang'ega ni in ga gi chuny maber kamae. Kwa celeb wote, ma adek tatu. Lady V, may God bless you. You show me love. Pesa manuoro no ilinisaidia mahali na nilikuwa na deni owada. Ukonya. Nyasaye majang'uono donje chunyu. Wenye walikuwa kwa platform yangu from nianze kukua osi. Nyasaye mondo gwedhnau. Umia chiemo. Achiemo wada. Anige no chak ong'ad mana kuka dok piny. Doga kadugu maloku. Angima. Achiemo. Tachiemo gi nyingu. Fruit achamo gi nyingu. Hey guys, mnanipenda ukweli. Anaduoko nuro kamano maduong'. Ng'ata manogolo. Obed kata ni golo marom nade. Nyasaye oriwadi omedi mang'eny nikech igolo gi chunyi te. An urome mbele na. Nyasaye mondo gwedhnau. To timna favor achiel. Nitie nyako manogolo na pesa mang'eny. To nitie kuma okonyona maduong'. An gi gowi moro nokonyona maduong'. Ne gin gi Lady V. To I think Anajita, though na concentrate ot koni nan gi welo moko. To luongre collection. Koro akia ni en collection mar clothes apo sijui. Manyna uru nyakoro, I just want to say thank you personal. Nikech namba manorona godo pesa. Simba moro ne ni bonoko. Kadok ng'iyo namba to onge. Nyaka namba Lady V no onge. May God bless you so much. Fans wenye walinitolea na maombi. Wenye walisimama na mimi mpaka osi. Machopo nyaka dier oda kajo kama. Okiot mondo ng'ato duog ka ngima machaka aninde kitanda nani. Okiot. Nyasaye majang'uono mondo donjnau. Gi jok manochung' koda group tiktokers. An gi 3N tiktokers. Nadwa ni awuo gi dhoga. Macha nandiko to kadwa ndiko. Adwa na awuo gi dhoga. Kendo antie gi tiktokers power my group. Ilongo ni mara Akinyi Nyagem. Then an gi group moro ni Eric Nyumba. Mano miya chopo Star Hospital Annex Ogango. May God bless you. Manyna uru collection mar nyakoni. Tafadhali. I just want to say thank you. Okonyona kuma duong'. Nyasaye majang'uono Lady V kumora mora ma untiere gi nyakono. Gi ji te manooro na fruit mosebedo kochung' koda. Nyasaye mondo otelnau. Kumoting'o Pamela gini. Jo mosebedo ka bire platform na ka say thank you. Duok nyis, yani gilamo ute. Nyasaye mondo gwedhu. Ero uru kamano gokinyi. Wang' warom uru e live bang'e. Okadonje live ni ati. Naboekanga ndio maana nataka niingie. Nione watu. Nicheke nikech. Sometimes nakuanga peke yangu tu. Koro kadonjo. Mtu asioni. Anaingia live akiwa mgonjwa. Nitaingia. Siwezi wadanganya. Nitaingia. Nikech mane mamiya mor. To nyaka ung'e gima dhi mbele. Nikech kokun teko mar tiktokers ka. Hapana. Teko uwe momiyo wang'a neno pisre kama. Akia ni dakteche gi no interfere gi matumbo na. Nikech achiemo. Ya dhoga mit jokama. Achiemo. Taduoko ne Nyasaye erokamano. Thank you so much guys. Konyo umesimama na mimi.